En kaka youth vijende nyalo yudo tich e Siaya County kae. Dak mararieda e Siaya County oketo geno madongruok motelo ne limbe jatend piny Kenya odiochieng' makiny. Ameweka pesa taslimu kwa bajeti shilingi 1.9 billion kwa ajili ya kuunganisha stima kwa wananchi wa Migori County karibu 18,000 households. Piny owacho kokalo kuom migawo mar teko chano gero lai mar stima kowuok e dag stima mayudore Masaba nyaka gwenge mag Muru Bay e sub-county ma Nyatike. Machiegni Nyakaramogi gweng'i ochiew nade nyage sani gweng' Orio nade nyalo na ote machuok e namba mar 3 ka wabiro bedo ka wasomo kendo wang'iso ganda kaka piny chali kinde ni ma koth chwe. Nyinga Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka gi koth mapek ma ochwe e boma ma Nairobi odhiambo manyoro okelo midhiero mopogore opogore ne jodak ma Nairobi kama nyamburko mag ji giwegi pi ne oywero ka koth bende ne omuomo ka kelo dhungruok mag nyamburko e moko kuom apeyni e boma ma Nairobi. Gino manamiyo jomoko kwamo e ndara nyaka e chuny otieno kama kuomgi ne onindo oko. Moko kuom kuonde Maramogi TV nolimo kama pi oula nokelo midhiero oriwo nyaka kama iyienge nyamburko ma Kenya Re kod Nairobi West kama pi oula nomiyo joriembo kwamo e ndara kendo weyo gechegi e chuny pi ka gimanyo kaka ne ginyalo resore. Joyce Oduor olosona ripot. Mae e chal mar kariengo nyamburko ma Kenya ribore Nairobi. Nyamburko mag ji giwegi pi oula oumo kaluwore kod koth mapek mane ochwe bore Nairobi midhiambo manyoro mane oweyo ji mathoth kod midhiero mopogore opogore. Moko kuom jogo mane oweyo nyamburko mag gi ka oyiengi e kariengo nyamburko no oyudore kama tek ni mar onge kaka ne ginyalo golo nyamburko mag gi mondo gidhi pacho gino mane oweyo gi oko e koyo nyaka e chuny otieno. I'm a disappointed Kenyan this evening. As you can see behind me, it's raining and I left my car parked here. And when I came back by 9, I found my car submerged in the water. We've tried to reach Sakaja and the team, but nobody is responding. Since 9 up to now, we are here in the cold. Everything of mine is stuck in the car. Jogo mane oyudore e midhiero makamano koro seyo ten county ma Nairobi kuom koso loso odundu mapiyo ula winjo bedne luo kod rem reso gi mapiyo kata obedo ni gichulo pesa mar yiengo nyamburko mag gi kanyo. Tumeathirika pakubwa zaidi kwa ajili ya drainages ambapo the county government haiko more prepared kwa disaster kwa ajili nao vya from zile mvua ilianza kunyesha. It is almost now 12 we are here na tujaona any response team ambayo ina deal na mkasa wa kusaidia watu kukuwa na janga la maji. We parked our car here. It wasn't raining when we parked. And we are supposed to pay for it because it's paid for. Once you park here, you have to pay for it, right? So we are not understanding why we have to pay for this parking because it costs money. I think it's 70 shillings per hour or something. So I don't understand how they're not even coming here to help us. They should have ways of helping us just to remove the cars from this water. E apeyni mopogore opogore mapachoka, joriemb nyamburko mag ji giwegi kod jowuoth mane tiyo kod nyamburko mating'o jowuoth bende ne oyudore kama tek e kinde ma koth ne medo chwe e otieno. Dhugruok mar nyamburko e wang' apeyni ne omiyo jowuoth moko olore e nyamburko mondo giwuoth gi tiendgi kendo moko ne odiwe ndara nyaka e chuny otieno. I stay in Kangemi, Waiyaki Way, and owing to how I'm seeing things, I see like today I might have to spend a night at the office. I'll have to get back to the office where I should spend my nights and wait till tomorrow. Where I'm going, the roads, Waiyaki Way, I've been told around Westlands that vehicles are submerged. There is no movement. The traffic is there. I'm not able to reach to my place. Moko kuom joriem nyamburko mag ji giwegi bende lero midhiero mane gikale e seche mane pi oula mokel kod koth mapek ne obedo mang'eny mochwe oimo nyaka nyamburko mag gi kendo nochuno mondo gimany yore mag reso ngimagi. We were seated in the car. All of a sudden, water is everywhere, even inside the car. So it took us to save our lives. We lowered the window because we couldn't open the door. So we left through the window. So luckily I'm safe, but I'm okay. But my vehicle, as you can see, it has overturned. The wheels are up. But I thank God. It's a particular issue. It was a bit crazy on this evening.
That was too much. We've tried to get out of the car. We were not able because the flood was too much. And we are here at the midnight, the morning. This is a bit crazy. It's about almost 3 meters, height of the water. I had to wait until the water and to subside to be able to get out of the car because it was not possible to get out of the car. Kwayo maduong' ma jodak ma Nairobi koro ni godo en mondo ten kaunti ma Nairobi oloso dundu ma pio ula nyalo luwo e seche ma koth chwe mondo resgi kowuok e midhiero mikelo kod oula e kinde koth. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. E wach machal kamano e gweng' ma Migori, joale boma Migori kod jodak mamoko e kaunti no machiegni kod aora Migori sani kwano lal bang' aora Migori nyo pong' kendo donjo e kuonde ohala kod ute ma opogore opogore. Pong' mar pi ne oweyo ka mwandu kod oganda mathoth moting'o johala okethore, kamoko bende kata ute gi kiosgi mag ohala pi oywero. Jogo ma pi ohinyo dwaro mondo piny owacho mar kaunti Migori kod mar mamalo okony. Gavana wa Migori Ochilo Ayacko kuom mano ochogo kamiti madhi neno kaka ikedo gi pi oula e kaunti no. Kawuono wan gi tabu mapok naneno nyaka nena chak loko Migori ka. Pi opong' makara sani kung'iyo kacha. Uyudo ka pi opong' mopong'o nyaka depe mancho okete gik moko. Onge kaka wanyalo konyore, kacha opong' malich. Kata chiro kudhiye kata jowadu unyalo neno kod wang'u. Onge gimoro amora ma mine okonyo. Okonyo gik matine takataka man kaegi. Magi gik mwayudo. To mende odhi fulu odhi mowang' maonge kaka wanyalo konyo. Pi odhi gi lewni te. Kiwuotho pi, iwuotho na kikwang'a gi pi. Lewni olewre la gi malo kama. Pi kiwuotho chopni e bundi. Anywa uru, waleo gi sitok, waleo gi nyithindo. Mokwongo wayudo lal, kendo sani wachako wayudo lal. Ne an gi gik mawata 180. Akonyo mana ndo 2 kende man ga 2,000 gi wiye. Modong' odhi te gi pi. Waloso disaster team no mondo gi waziri mar finance mondo wang'iyane gima wanyalo timo ne jo Migori duto gi jo ohala ma gigegi okethore. An kaka gavana maru abiro manyo matin ma sirikanda nyalo yudo gi manyalo yudo gosiepena mondo wane kaka wadino fuok mantiere. Adwa tudora gi sirikal mamalo, ang'eni county commissioner nika, ang'eyo ni president ma Kenya bende nitiere mondo achiwnegi kwayo ni ngima gi mwandu jo Migori ni kama tek. Ka onyalo timore ei Migori town ka, boma ma Migori ka, koro jo mwalo ma ni ei Nyatike ma ka Migori osiwore gi kuja nyaka bedi ni matek ahinya, kendo wan kaka sirikal wadwa kawo kinde ni mondo waornegi wagonegi dhok na aora Migori gi kuja biro kopong' gi malo, kendo jogo mong'eyo nodak e geng aora kata kia machiegni gi aora daria. Pod wantiere weche motenore kod koth kendo dwani mondo miyang mama kare bad migawo makoro chal makor lwasi Kenya Met olando koth mapek mabiro chwe nyaka tarik 9 dweni e gwenge mopogore opogore pacho kama ngima to ahinya e boma ma Nairobi. Kaluwore kod bad migawo no, koth mapek biro medo chwe ahinya to Westlands, Dagoretti, Roysambu, Kibra, Embakasi, Makadara, Kamukunji, Lang'ata, Kasarani kod Mathare. Kamano bende, kaunti ma Kiambu, kaunti e gwenge ma Gatundu North, Gatundu South, Thika Town, Juja, Ruiru, Limuru, Kikuyu kod Githunguri biro yude gwenge ma koth nitiere, kendo gwenge ma Kajiado North biro bedo kod koth matintin, kanyakla kod gwenge moko ma Masinga, Mavoko, Kathiani kod Machakos. Gibedo nyiso jopiny mondo mi obed motang' ne pi oula ma apoya, yore makier, yo mok nen maber, kod aoche ma pong' kendo keto piny owacho tesre dwaro ni ochung' kik jatend piny ochung' kendo kik jatend piny goe koke. Kolose gwenge ma Suba kinde limbe ma dongruok, jatend migawo mar omenda John Mbadi nopuoyo od bura kuom puodho parono, kwacho ni aguluno biro konyo jiwo chumi mar piny kokalo e dongruok mopogore. Mbadi osekweth ma keto piny owacho tesre kuom rwako siasa aguluno ma dongruok, kwacho ni gionge ng'eyo makare e kaka aguluno biro tiyo. We have struggled and tried to stabilize the economy. Where we are, we have to now start the economy of the Republic of Kenya.
by setting up an infrastructure fund to develop our major infrastructure projects which are commercially viable. And that we will do without any apology. Now, when I listen to some leaders in this country who are calling themselves alternative government, and when they address press conference, they are saying that Kenya should reject National Infrastructure Fund, I dare ask them whether they have done their study to see how this infrastructure fund has revolutionized infrastructure in India, has revolutionized infrastructure in Canada, has revolutionized infrastructure in South Africa, and even Singapore and the rest, where we have national infrastructure funds. We are setting up one, we are bold, and we are determined and committed to having this fund to jumpstart the economy of this country. Piny owacho kalo kuom migawo mateko chano gero lai ma stima kowuok e dag stima mayudore Masaba e sub county ma Kuria West nyaka gwenge mag Muhuru Bay e sub county ma Nyatike ketiyo kod omenda ma siling milion 150. Jatend migawo mateko Piyo Ndai mane loso e skul primar ma Obolo e sub county ma Nyatike kama ne oyanga chenro mar tudo stima wacho ni mae kod chenro mamoko dhi tieko lal mar stima ma kinde ka kinde mosebedo e gwenge mathoth e kaunti wa Migori. Ndai wacho ni piny owacho oseketo omenda maromo bilion 1.9 e omenda ni mar tudo stima e kaunti no ma Migori. Tumefanya commissioning ya laini ya stima ile kutoka Ndiwa hadi Sondu. Hiyo laini imewezesha wananchi wa Southern Nyanza kwa jumla kupata stima ambayo haipotei kiholela. Lakini la muhimu ni kwamba tuko na mpango ambayo inaendelea wakati huu ya kuconstruct laini ya stima kutoka Niuma substation kule Kuria hadi Miuru. Na ikifika namba Kodero tutatengeneza ile inaitwa switching station. Hiyo itagharimu shilingi 150 million hiyo laini. Na vile vile tunatengeneza laini kutoka Wendo hadi Gogo Hydro Power Plant. Hiyo itagharimu shilingi 65 million. Na kama mjuavyo Gogo Hydro Power Plant tunaifanyia upgrading ili itoke megawatts 2 hadi megawatts 8.6 at a cost of almost 6 billion shillings. Niposa Mheshimiwa Rais katika hii mwaka wa fedha ameweka pesa kwa bajeti kupitia bunge la taifa. Huyu Mheshimiwa Odege atathibitisha. Ameweka pesa taslimu kwa bajeti shilingi 1.9 billion kwa ajili ya kuunganisha stima kwa wananchi wa Migori County karibu 18,000 households. Kodong seche manok kendo jatend piny Kenya William Ruto timo limbe kaunti ma Siaya mayore nyasi ma duoko erokamano kuom rwako dala kuom welo ma jagore migawo mathieth Omoluga ma kuom jopiny e kaunti ma Siaya onyiso mor margi ma limbe no ka gikwayo jatend piny mondo okel negi chenro mag dongruok. Jopiny go dwaro jatend piny oket singo mar konga piny chugo thuolo mag tije ne rowere bero sekta mathieth e kind dongruoge mamoko. Kamano bende jopiny go nopuoyo okang' ma jatend piny okawo mar walo Omoluga e migawo no ma giwacho ni giseneno leo mathoth kokalo kuom welo mare. Jatend piny bende igeno ni biro yawo kar tiegruok mar lony manyasani kata Siaya Digital Hub mayudore e boma ma Bondo. Mor maduong' kendo e wakwayo mana ni ka president biro gima mondo ng'inwa maduong' kabisa en kaka youth vijende nyalo yudo tich e Siaya County kae bing ni ng'enywa osebedo ka no lose tijegi e igni mokadho kata ndalo mokadho. Kwayo maduong' en ni ka wanyalo yudo kaka wayudo tich ma ng'ato ka ng'ato nyalo timo mok nyal miyo wadonje weche ma ok owinjore. Wageno ni wabro rwako president. Ji duto te, jochianda, jogwenge wagi duto te, wabro bedo kanyo kendo wan kaka jogweng' wadhi nindo kanyo. Wan gi ilo, wan kaka Nyamrerwa wamiyo Ruto dole kendo wawacho ni two terms. Manyiso ni wan wayie Ruto mondo dhi 2 terms. Wago erokamano Omoluga. Ok en chieng' go siasa. Wan ok wan chieng' go siasa, wan chieng' lemo to e gima nobenwa maduong' kabisa. Ni wagode Nyasaye ni Nyasaye miyonwa godo tich to kendo Nyasaye mondo omed rite tijeno oti maber ko support jatelo mar piny men Ker William Samoei Ruto.
Akoromogi jatend piny Kenya William Ruto Chieng' Makiny biro bedo e gwenge go mag Yoma e dala jagoro mabende gire migawo mar thieth Oumo Lugha kendo kwa oganda mantie alworano mondo mi oyuor gi winji mago ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka chopo godo e gwenge go odiochieng' ma kiny. Wakawo yo machuok kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar migago. Mimi najua mtu nimesafa naye ni mmoja, and it's my mom. Hata mzee ametokea ati yeye kuja nikutrain. Sijaona, mimi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako, hizo ndio yangu hizo mbavu zako inavunja, sawa? I'm a champion and my mama know very well to give birth to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza. Anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto. Kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule huyu ni Marcus Rashford Kivit. Anakwenda Marcus Rashford Kivit. Anapiga kule crossing. Ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Machiegni chenro pod en mar migago aguch NGCDF ma Ugunja chiwo bursaries ne jopuonjre kendo lando chenro magedo ma kar nindo mag nyithindo ma somo Kenya Medical Training College ma Ugunja mibiro kawo shillings milion 220. Meneja mar od bura ma Ugunja Gordon Pesa wacho ni gedo mar ute mabiro 50 mag nyithindo osechaki e kategori ma KMTC ma Ugunja kaluwore gi chenro maber manoketi kod jaod bura Moses Omondi. Jakom ma NGCDF ma Ugunja Beno Molo wacho ni jogo ma oseyudo omenda gi nyithi sekondar 4,664 jopuonjre ma college 2,224 kod nyithi grade 10 2,260. Mheshimiwa Moses Omondi ma en mjumbe marwa owuok oko ma konyo nyithiwa e yore mag somo, e yore mag omenda, tok mano kende kata yore mag gedo kuondewa mag tiegruok. Kaka sani nyocha wik mokalo no nyocha wadhi chiwo kamigereye ute manyasani e kar tiegruok ma tiego jowa ma somo weche mag chieth ma kisungu luongo ni KMTC, kar tiegruok ma KMTC ma Ugunja. Kendo ute go idhi ger ute 580. Nyithindo mawuok e mbalariany manotimo application ne gin 2,224. Mano include mbalariany kod technical and vocational college including KMTCs. Wan kod nyithindo 4,646 mago jopuonjre moting'o continuing students and new applicants. Imigawo no nitie jo grade 10 ma application margi ne gin nyithind jopuonjre 2,069.
total disbursement mobasari the financial year ni $1,450,000. I want to join hands with the chairman in thanking my colleagues for tirelessly making sure that the bursaries have been disbursed. Nyakora mogiti chabich wakelo niga chenro margin kanye. Odichi makono no ni chenro manyoro kama manyo ni jaod bura machon ma Kasipul Kabondo Peter Otieno Widi ne oyango rekod dongruok magero skunde kod siro ganda Moma Bay kidienje bura Walter Nyambaga miwaler. E boma maduong' moyugis e kaunti ma Homa Bay gwenge mag Nyaera wayudo mbaka kod mama Karina Oko Widi mondo wayudo mbaka mar jaod bura machon ma Kasipul Kabondo Peter Otieno Owidi no somo kune. Kochako primary somo Kutieno ka. Kutieno Primary School. Mana ni Bathwaka. A Catholic school because he was a Catholic. From there, Odi Rapogi, which is Rapogi High School. Even in Rapogi he made a history. By the time Mutimo Form 4, he was the best in East Africa in geography. Form 5 and 6 in Strathmore. Yeah, Strathmore College. Mutimo Mutiekwe Odio University doing engineering. Yeah, then Nairobi University. Mutimo engineering, civil engineering. Wede kaka Medusa Mangula no chako tije kod odieche kaka Howard Humphrey kapoko chako mari owuon. Otiyo gi Shell and BP emo chako godo as an engineer. Otiyo gi ng'ato ni Semo, he was a lawyer person. Gi msungu moro ni tugo ni Howard Humphrey. Those are engineers companies. Kuro kwae to chako mare manelo technical systems. Wede kaka ng'at makoro umbene chako no chako nyiso era mare ne oganda. Adiera mar wach, from the time he was a young man, ok ni nyami chiemo ka en ng'at achiel. Nyaka nobed jari adek kata jang'wen. Ubedha ndalo mane pod onge kabisa. Nyaka koro bedo godo. To ere kaka ne ochako loso familia mare bang' nyong'o Karina Oko kod Kisera magikendore. Within the period mirito, kapo gidonje manopuonjowa school milo ni Dudi Girls. Yes, I know Miago. I've never regretted knowing him. Wede no chako siasa mare nade. No nego law by 1990s. Emano nego law, but what happened? Joluo nok dwa kanu. The party. People were crying. Wacho ni titimori nade. What is the problem? Please. Ye yamodi donji mae. Sano na NDP. To wacho ne winjore ne onego bir mane kanu. To wacho ni no. The party kao ng'ato from here to the parliament and NDP. Koro miyo nyaka idonje. Maka kidonje to we are leaving you. Mama Karen koni loch mare ne chal kagima uka ne owanyo witado kendo dhano no mora dua. Koro no en development maka mora nitie nyaka ura moro mane nego ji kabisa kin Nyakach gi Kabondo. Mana saninjia no loso. Okoni dongruok mar Peter Owidi ne loso ne wuon kapok wacho wuok e dhoge. Nekech already nen gima is some things are tangible gik mineno motim. Ok ne in gi policy to onge gimitimo. We want action. People like gimoneno. Kimako kata ka en widows ni mako to do something mineno. Kata ka en schools do something ma jopuonjo ng'eite. Koro jopuonj ne wa with him. Okoni chunye ne nie gero sikunde to kod dongo somo mag rawere. Gimono ywaya ahinya was he liked development. To neno ni nyithindo nitiere makidhi school tiyudo nyathi ok nya chul fees, ok ginya bedo exposed. To school no, for example, there was one mano of the Kosele primary. One of the few manyalo wacho maber. Okao nyithindo go from the time to miyo jogo train nyithindo go mo watero gi nyaka Nairobi. Magi wir nyaka national level. Chulo school fees ne nyithindo nyaka secondary schools nyithindo manitimo maber. Embaka wach duond bura thinyore ni ne en jal mane odonjo e ODM. Achien bang' jwang'o duond bura nogo mar Kanu. Aise ni okwano maler mondo ing'e ni from Luoland
to Parliament, the vehicle that is going, by then was what? ODM. Hey, my name talk about Teruji Parliament. And so you have to do something. You must be in that vehicle. Or Temu Kenono Donje Karuta and say you are going to waste time. If not, we are not going to support you now. Kata no kadi support. Kata kamano, wede no tayo do mare kod rieko matut. Kendo no ero nyithinde pata gi dhot. He knew how to manage his polygamy. Kendo do ng'eyo ni ng'ama duong' onego mi kare. Koro momiyo it became easy for him. Nikech wan be koro wa support kabisa. Gimora mora motimo as we were three. Tudruok mare kod Opollo okoni ne gima nene kare. Ni mar nogero kanise buora. To kanise to donge gi ni mai kanisa ne. To monoero molo ne Catholic because he was a Catholic from the beginning. Kata joro kata jok mage. Anybody manobiro for any help. Mama Karen wacho ni ne oyiero mar weyo puonj kaka japuonj kaka min jaod bura ne nyako kaw ting' makamano. Japuonj atiya matin taweyo. And gima koro ne konya ni after koguru nasebiro kama asewe tich. Now I was doing farming. Why? Ok ne donde dala jatelo bito chiemo onge. Kech welo nosiko ka. Ni when you farm, kikiwe ma in dhako to kokidhi iomo chiemo e chiro. Yes, no miya pesa mondo ang'iew go band chiro, but I decided to kech wan gi land maduong' mondo I do farming. Kata kamano, tho ma ok yieng' nokawe apoya, kendo noweyo fuoke familia to kotelo makasipul kabondo. In fact, ji mang'eny manolime. Mago nolime, but even the president, Masanini, came here. William Ruto. Mago are his friends. Banelime nyakaka. Ji nohere mang'eny. All the members, kada mana sama koro nindo, this homestead has really changed many people. Because, it was a great shake. Very, very. In fact, they wondered what they are going to do. And Nekeche, first of all, ingeno for 3 years kende. Koka negi chako winjo mit marang. Matende. To kagikni to Nyasaye okawe. Koro nen wach was a hole. Sani, familia mare geto chopo lek mare e Kenya ka to kod pinje ma oko. Injido winiti yuwe uchian. Ginyiri 1, 2, 6 be. 6. Wude madune ma ilo Cyrus. Cyrus is in South Africa. Nyare maluwe mana wache mantie kanyo cha. Is the register of High Court. He's a lawyer. Ang'en de koro en more than an MP. Mana ng'eyo. Nyakwara Mogi. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom tulni duto ne en Walter Nyambaga Wood Koweru. Thon kaji dhi kendo kaji duogo. Oriti masani. Mane mokelo e giko mar mi weche manyien e chenro mar migago warom koromo sabore chenro mar pau tuke. Ando mago mbaka mathoth e weche mag tuke nyinga Ochieng' Emmanuel.